tijwa an kaka Odindo kata an kaka Steven koyudo that case to waringo ka police to wakonye luwo haraka to waneno justice otimre ni. Mano winjre. Adwa wacho niya, when you have such cases, kind of cases aina go, within 72 hours they report ka police, Ka ise report ka police, wabro miyi number. One, kaka jorona wase create a wall moro ma waketo ongo warango kama NGOs ma watiyo godo closely, the police department ka achiel kod idara mamoko watemo mondo kwa yudo case to ka en case achiel to idara jogo terango mana kanyo. Uwinjo mano tiende ni ok ibi escape ka ng'ato temo no min case koni nikech awinjo ni tinde un gi cases moko e kor gweng' kae ni kapo nono se ng'ato osebedo violated to jotelo moko kata wedeu moko wacho ni thuolo tim ang'owa mano onge. Wan gimwatimo en kose kwinyi to wabiro kuro ka jowi, wabiro kuro ka ng'owa to waluwo gino nyaka dakika mogik, to kwaseluwo to wa make sure ni otim ni justice. Ka lowe mo mai wa make sure lopino duokni. Kapo nono gimoro nitie marach mane timore to watimo ni justice nyaka timre. Makata ka ng'ato dwani riure to ng'ato wadhiro na kando to wakalo. Uwinjo mano? Koro mogik adwa wacho ni nitie gimiluongo ni by law kaka nyako cha wuoyo maber cha. Nitiere chik mantiere constitution to nitiere chik ma iluongo ni by law makonyo jomodak kanyo mana kaka school, mana kaka Rona Foundation ka nitie gimoro kata chik ma giketo to chikno ka jonyuol oyiego mun wacho ni mato kethowa kata ketho gik moko to mane matiyo. Winjo mano? Kendo mano nyalo tero go ng'ato e court. By law tiyo e county government. Nitie pinje moko minyalo wach ni chamo mira en kamano, chamuru kaka uhero. Tadwa wacho Madam Meru County chuone wuok to kuduogi. Ka gidhi to giduogo sa 9 otieno to koro gina long lilo. Akia winjo kanyo? Giwuok to gidhi